Ero kamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono rwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokalo ka nikech wan kod mathoth ahinya ma wan godo magi oting'o nonro ma itimo kod duol mang'iyo ni oganda jo Kenya odak e bwo twech achiel kata NCIC maginone weche mag akwede ma iwacho ni osewuok e moko kuom kata owuok e dho moko kuom jotelo ma pacho ka gin weche ma wan godo achiel kachiel nyakora mogi nonro ma bende itimo ne japuonj moro e sikund primar moro gwenge ma Uriri kocha iwach mar ni osebedo kotimo anjawo gi nyithindo ma yowuoyi bende gin moko kuom mago ma waikoni e otieno ma kawuono nyakora mogi to kopogore kod mano tich ariyo wan kod ng'e gwenge wa omiyo kidwa ng'eyo nying gwenge to mana ka kik idhi mabor bedo kod chakruok nyaka giko to mokwongo wayud thund weche. Language is increasingly used not to just disagree with an opponent but to dehumanize them. Jatend Migao Aden Duale, Geoffrey Ruku kod jatend DCP Rigathi Gachagua gin moko kuom ji 10 ma NCIC nono ne weche akwede mag dhoudi. The money is released, but when it gets to the county, it is used for something else. Jaga budget oseo governors kuom tiyo marach gi omenda mag dongruok kendo kelo medruok mag gope e counties. The case is under investigation. As the public, we are free to come and follow up on any matter that is of concern to us as the public. Obila tima pedha ne japuonj moro mar sikund primar ma Okumbo e Uriri ma itudo kod tim mar bambo jopuonjre ma yawuoyi. Machiegni nyakora mogi bed thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Jaloko mar iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni weche manyien mago imore chakore sani. Jatend Migao mar thieth Aden Duale, mano mar jotij sirikal Geoffrey Ruku kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua gin moko kuom ji 10 ma inono gi duol mar NCIC ka itudo gi kod wacho weche mag athuye. Koloso kod jofwambo jakom mar NCIC Kefa Nyamweya olero ni giriwore kod duol mar dinde National Council of Churches maro ni gitieko chutho weche manyayo athuye kind oganda kod akwede mag dhoudi kolero ni wang'ni onge deo wang' jasiasa moro amora mibi yud kod ketho. Duol mar Wawi Uganda, mano National Cohesion and Integration Commission NCIC, kod madinde National Council of Churches, osingo mar nywako ne lweny mar kedo kod athuye, kod akwede mag dhoudi mamedo landore pacho ka, dweche 13 motelo ne yiero maduong'. Kagiloso kod jofwambo tok bedo kod lalruok e kindgi, riwruoge ariyogo nyiso luoro ni poni siasa mag akwede odhi nyime nyaka yiero mabiro, Kenya nyalo dok kendo e tulo manotimore higa mar 2007. Language is increasingly used not to just disagree with an opponent, but to dehumanize them. Communities are being casted not as neighbors who hold different views, but as adversaries to be defeated by any means. Kotel negi ko jakom margi Kefa Nyamweya, NCIC ogolo siem mager ne josiasa manyaya kwede mag dhoudi, kolero ni sani ginono ji 10 ma wachore ni osepuso weche manyalo thuo oganda, kamoting'o mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend Migao mar thieth Aden Duale, mano ma jotich Geoffrey Ruku e kind jotelo mamoko. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. Nyamweya kata kamano olero ni buche makamagi hinyo kawo thuolo malach kaluwore ni nyaka ginon matut kapok gichopo gi e doho. Komedo ni ng'at moyud kod ketho biro ting'o msalape owuon ma ok onywando oganda mag kit dhoot mowuokie. Any Kenyan that has a formal complaint to get to NCIC, now those complaints are begun coming. The Commission will continue to guard against any narrative that seeks to assign collective guilt on the basis of ethnicity, religion, or region. Tokara kapok gweno mwonyo lau, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, mane loso e kinde romo mar siasa Meru, oduoko NCIC korendore yo mar temo panjo ne olou mar athuye makoro ywae. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean.
So NCIC kama mnataka explanation mniandikie barua nitajibu nyinyi. Korka korgi riwruok mar dinde pachoka osingo mar konyo NCIC eneno ni kuyo betie pachoka. We call upon all political actors to refrain from the mobilization of our people and using our youths as goons during their political engagements. To our youth of this country, do not let anyone recruit your voice. Wechegi mowach kod NCIC ok gin wendo it jo Kenya. Pogruok biro mana bedo poni tend Kefa Nyamweya ema biro umo chutho jo siasa ma wengegi okolo kudho masiko wacho weche manyaya kwede mag dhoudi e kind oganda. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ramogi podwane motende kod weche mag siasa. Jatend DCP Rigathi Gachagua onyiero jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mawacho ni ne otigo de kuodo wiye kendo theche ok e apisi kowacho ni sani to koro sirikal olokore kode ahinya to bang' liekore ni migepe moko segole lwete. Gachagua mauwe kaunti ma Meru kama osewe duond bura mar ODM kuom lando ni gibiro dwaro lemo mar jalup jatend piny Kenya yiero mabiro ka Kindiki pod ni e komno. Lydia Okeyo nigi lero wi wachni. E odiochienge mogik mar limbe mare ma osebedo kode kaunti ma Meru, jatend DCP Rigathi Gachagua notieko limbe mare e gwenge maburi. Gachagua golo siem ne jotelo maya alwora mar God Kenya mane sirikal konyiso ni jatend piny Kenya William Ruto gato tiyo kodgi kae to bologi ne pangla. DCI Kedoti, mtoto hapa bore, ulifuta ya kazi. Baadaye ukafuta Javed Kome. Baadaye ukafuta Metheka Lentori. Baadaye ukafuta Rigiji mwenyewe. Uko na shida gani na sisi wa Meru? Umetuangaisha ya kutosha. Hakuna mtoto moja Mumeru amepata mamlaka, hujaangaisha yeye. Sasa umetuma Aden Duale anatukana sisi watu ya Mlima Kenya. Ati Aden Duale akitumwa na Kasongo anasema ati sisi watu ya Mlima Kenya ni fisi, ati sisi ni mafisi. Wala Kasongo, sisi tulikuchagua, asante yako, asante ya puda ni mateke. Bang' weche liekore ni migepe moko osegol e lwet jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki, Gachagua onyiero Kindiki kowacho ni noyie ti kode kelo ni midhiero to sani sirikal olokore kode kendo kwano ma igoyo gi ODM na yudo komo nogo ma Kindiki sani omako. Gachagua chich ni jatend piny Kenya William Ruto ni e wachni. Nani kamwambia Kindiki huyu mtu si mtu mzuri? Anakutumia kunihangaisha mimi ndio hangaisha jamii yetu. Lakini akimalizana na mimi, he'll come for you next. It has come to pass. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine na Kindiki yako kwa kiti. Na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea ametumwa na Ruto. So wewe Professor Kindiki ujue ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. Gachagua ramoni okobiye ng'ato ang'ata pogo ganda maya alwora mar God Kenya kowacho ni giduto gibiro chopo e tesende goyo ombulu mar golo e apisi jatend piny Kenya William Ruto. Gachagua bende oyango ni oyie kata mana wito ngimane kama kane jodak maya alwora mar God Kenya ok opogore. Na mimi nasema sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea hata kama ni kukufa, hata kama ni kuangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote aangaishe jamii yetu. Kugawanya mlima. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Gavana Masia James Orengo osetend duond bura mar ODM ewi mano mawacho ni giweyo jatend piny William Ruto yorogi kendo duono mbi mar ODM. Koloso e kaunti ma Kisumu, Orengo wacho ni ODM osebedo gi nyao e twak margi mar manyo telo gi duond bura mar UDA. Ma wacho bang' jotelo mag ODM wacho ni gidwaro atamalo 50 mag pok lemo mag telo ka gidonjo e winjruok gi duond bura mar UDA. They had stopped talking about zoning. In fact, they have absolutely stopped talking about zoning. The amazing thing is that when they are anywhere near the coastal region, they say they are
their candidate is Joho. When they are in Western, they say it is Oparanya. And obviously when they're in Nyanza, they'll want to show that an individual from this area is being considered for the position of deputy president. But all this are falsehoods which, unless there are written documentation and agreements filed with the restore political parties, we cannot say that these promises are realizable. So this is all politics and cheap politics. Weche manyien ya Kwaramogi kama ni kodong ndalo 377 to oganda jo Kenya dhi e yiero. Kwano mag yiero gavana mar kaunti ma Siaya osechako ringo agwenya ne jok mageto lemono kendo nyuolo mbaka ni to en ng'ano mani opara manyime mar yudo lemono. Walter Nyambaga menyono mathoth ewi ni to en ng'a kata kitelo mane ma jo Siaya dwaro e lemo mar gavana. Kone chako chonolo dhi kajuoga jo siasa osechako tengore kendo gipangore kodong ndalo 377 to oganda chope debe ne yiero maduong' melo 2027. E kaunti ma Siaya oganda osenyiedhore oko mar pimo ngufu ne lemo mar gavana e kendo piem chako mitni. Gisani jok moselanda yanga chung margi ne kom mar gavana ma Siaya oting'o ja od bura ma Ugenya David Ochieng, mane en ja od bura machon mar Arieda Bidosa Nicholas Odero Gumbo, spika masani Jojo Kode, jalup gavana masani William Oduol Denge. Kata kamano liekore ne ja od bura ma Bondo Gideon Ochanda nie ng'wech, ja od bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, Eliso Odhiambo Magem kanyakla kod James Orengo makata kamano oselando chung mare mar laro Compton piny e yiero mabiro. Kwanno nyalo medo dhi malo kalore ne dhot pokolor ne joma geto lemono. Moko kuom gik mosenyiedhore lela en kaka jochungo seseso kanyiso dwachgi kagiluorore kauntino. Mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni David Ochieng mar duond bura mar MDG osenyiso dwache kendo en owuok e laja Ugenya kama gavana masani James Orengo bende wuokie ma en Ugenya. Jonon siasa ochuto ne mesa mar Ramogi TV ni kom mar gavana pok ne ong'ado aora mayala. Gino moketo liet kuom jok mageto lemono e jochung' mawuok Rarieda moting'o Jojo Kode, Nicholas Odero Gumbo, makopo ni apgi oleng'ore to dhiga jokwano mag telo e kaunti ma Siaya. E ler mar siasa no bende omenyo spika Jojo Kode kanyakla kod Nicholas Odero Gumbo mawuok Rarieda e kaka jochung' manyalo miyo telo ng'ada ora. Kamachielo e Alego, William Oduol Denge geto lemono e kata bedo ni gavana machon Cornel Rasanga bende nowuok e Alego. Magi timore kama ling'ling' ofuono ni Dr. Gideon Ochanda mawuok Bondo bende nyalo bedo kod kwanda gaja ne lemo mar gavana e yiero mabiro. E wi kaka chung obedo, William Oduol masani en jalup gavana geto kao karo rengo e kata odoko ni temo mar thiche ok apisi ne ok onyago lemo kamano. Jatelo no ochoko ngufu mar dunyo amen kod jochung' mamoko e piem 2027. Jojo Kode mosebedo kaka spika kaunti nyaka ne chwe kaunti ma Siaya osetie bwo gavana machon Cornel Rasanga to kod masani James Orengo maduto keto kwan mag igni go chopa 15 duto. Nicholas Odero Gumbo chikore ng'wejno e kendo geto tiko mar duond bura mar ODM e kata odoko ni ne ochikore duond bura mar UDA kendo duogo. Gumbo osepiem ne komno nyadidek ma owuokie namba 2 e yiero ka yiero. Orengo nyaka sani pok owacho kata koweyo dwaro kom gavana e kata kamano oseketa yanga ni enie piem kod William Ruto ne Compton piny 2027. Omiyo chakre kawuono ung'eno Orengo be en presidential candidate mabedo piny. David Ochieng mar MDG yande omiya gete kod ogai mar ODM Dr. Buro Ginga ni kachunye geto Compton Siaya to ikre mar donje duond bura mar ODM. But I'm telling you, Ochieng, the only thing which will make you miss this being governor is skipping ODM. Ochieng, come to ODM and we shall welcome you. Penjo, japiny ma Siaya geto kit jatelo mane ne kom mar gavana yiero 2027. Wan wagombo nobed gavana mang'iyo weche mopogore opogore machando chuny japiny.
Gavana manyalo ng'iyo weche mag osiptal, mano thieth, mano wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag nderni, wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag pi gi sikul, wabro go tik. Koro wan wadwaro gavana makwongo rango ngima dhano. Jolony wacho ni tuk pesa bende nyalo biro nene kaunti ma Siaya. Kata odoko ni kaluwore kod wach IBC, to giyango ni maromo mana shillings milion 37 kende ema mondo tigo kata matin ne mano. Sani niko biro no miwa pesa to pesa no rem gi kanyo, no miwa pesa gi sani, alafu koro mbele kuro koro waringo mane buche, wadonje pi, wadwan gavana manyalo miwa maendeleo e Siaya kae. Aneno ni wan jo Siaya, wabeduru jok moko mariek. Oweti u kodwa. Seche mwe idwa dhi yiero ng'ato. Kuongi penjiri sani ni ng'at madwa dhi yiere ni en ng'ama chal nade. Owe wuondwa kod pesa ni iringe tok ng'ato. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Mane kaka weche chalo iwinge ma Siaya nyaka gie sani. Nyakoro Mogi jaod bura manyien mar kar chung od bura ma Ol Kalou Sami Douglas Waweru wachamo momayanga e nyim od bura bang' jood bura tieko yweyo margi mar jumbe 3. Waweru ma en jaod bura mokwongo mar DCP motelo kod Rigathi Gachagua noten kod jood bura masiro lwedo Gachagua e gwenge mag Masawa manorwako kode lewni kaachiel kod kode kata sude ma ni kod rangi mar alum, rangi mar duond bura mar DCP. Wach makamano ne okelo ng'ure kind moko kuom jood bura. Kata kamano, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne ong'ado ni jood bura ma otenore kod DCP ne ni mana thuolo mar timo mano kawuono kende, ka bende osiemo jood bura ni kik rwak weche mag rwako lep duond buche e od bura ma Thurka. I, Sami Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Honorable members, it is true what you are saying, but I am not aware the colors that the few members are wearing. If the speaker will be subsequently convinced that what you are wearing are party insignia or colors, then we will tell you that they are out of order. But for today, because we have a president, when Honorable Kawanjiku won his elections, even Honorable KJ came to this chamber wearing party colors. And it was allowed because it was a special occasion for the House. From today onwards, unless it's such a special occasion, we do not entertain party uniforms in the House. Koro Mogi wadhi nyime na kane weche chalo e od bura mamalo bang' spika wacho ni jogo noyienegi mana timo mano kawuono kende. Kawere kod mago ng'ene motende kod weche mag doho. Acheje ariyo kuom aboro ma itudo kod ketho mar monj mane e kinde mano kweth mar Linda Mwananchi otimo romo kendo yuore kanisa mar ACK St. Stephen's Milimani Kisumu ogeng'negi e rumand kuom ndalo 3. Motelo achijego nyodo weyo thuolo nyoro, to kata kamano ne tako tim meko manyien mondo yawnegi bura manyien. Millicent Adhiambo miwalere wi wachni. Magi biro toka achije aborogo ne owe thuolo chieng' wuok tich jumani toka jomin buche ne rem yango ketho mane odonjnegi godo kata tok tieko timo nonro. Achijego ne ochako maknegi bura manyien mondo gichop e nyim doho ma Kisumu. Kata kamano, ariyo kuomgi mane ochopo, ka auchiel kuomgi to ne orem chopo e nyim jang'ad bura maduong' ma Kisumu, David Mikoyan. Tok achije ariyogo tamore yie kethogi, jang'ad bura David Mikoyan ogolo chik mondo geng'negi kendo e rumand ma GK Prisons kuom ndalo 3 kotielo mondo
Achija auchiel manyore mchopo obio chope nyim doho ma oko leo chieng' tich abich tarik 31 jumani kuma ibigol ng'eto ka ibiweyo gi thuolo e yor rambun kata oyo. Wach mani osir kod okil mani ochung'ne achijego James Orengo. So in the meantime, I'll have to remand you then up to Friday at the GK prison. Then you'll come back here to court on Friday. If the accused persons all attend, they'll take their plea. Then if there's any highlighting that you want to additionally make to the submissions, I can give you room. If the other accused person don't turn up, I should be able to speak something about their case. We are confident all or most of them will appear in court on Friday when the ruling be given on the question of bail, particularly in respect of the two accused persons who appeared in court. I've got every confidence that bail will be granted. I see no hurdles at all in the court granting bail, considering the nature of the offenses that our colleagues have been charged with. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango oseyo governors kuom tiyo marach gi omenda mag dongruok okang' makelo medruok mag gope ma ibandho counties kod jogo ma omiyo counties mwandu magi kata midendo gi dho ngere ni suppliers. Nyakango wacho ni governors osebedo ka keto omenda e chenro mag dongruok mane ok opuodhi kod apisi mare ataro mar chike matayo kaka sirikal onego bed ni tiyo kod omenda jopiny mong'ere kaka PFM Act. Kaka jafumbo marwa Chris Owino lero, MCS bende osekuom rem goyo kogno budget ma counties magi marino ni omenda mag jopiny otigodo kaka owinjore. Boka mar Margaret Nyakango olware tok governors kuom tiyo marach gi omenda mag jopiny ataro mar chik okang' mamiyo gope mag counties medo idho malo. A very nice afternoon. Nyakango wacho ni gope ma ibandho sirikal mag counties medo idho malo kaluwore kod okang' mar governors keto pesa e chenro mane ok opuodh kod apisi mare kendo weyo chenro mane oketnegi omenda e budget. Now where they let me down is that after releasing the funds on very stringent grounds, they now go and do different things with the money. Now, of course, I'm helpless when it comes to what they actually do, although we are doing something about it. Kaoloso e nyim komiti mar od bura mochung'ne kawo ywak mag jopiny, Nyakango wacho ni okang' makmano ema osemiyo jogo machwalo mwandu mag sirikal mag counties mong'ere ka suppliers ywago deyo nyaka sani ewi chudo magi. We are handling a lot of complaints from suppliers whose details are put in the system. The money is released, but when it gets to the county, it is used for something else. Kaluwore gi mano, Nyakango kod migawo mar omenda otimo lokruok e chik matayo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny kata PFM Act mar kumo chenro mar governors tiyo gi pesa e chenro ma ok opuodh kod apisi mare. There is a system that the CBK and the National Treasury are crafting to align requisitions after they are approved from my office to go to only, say, suppliers, only the suppliers that have been approved. That system has not started working, Honorable Chair, but if it does, I hope it can do in my lifetime as COB. That would be a major success for us. Nyakango bende oketo MCS mbero maliet kuom nindo e tijgi mar ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny e kinde chenro mar puodho budget. Kaluwore kod Nyakango, tend counties osebedo kamiyo MCS mit belie mondo opuodh budget magi. But when you go down to the nitty-gritty of what happens, you find that a lot of them are compromised, such that the oversight and the oversighted are speaking the same language. So the idea of the oversight is lost. I know you know what I mean. So they just say, take us to Dubai,
and we will pass whatever you want. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nekoromogi wakauyo ma okuonge weche manyien mag oimore tinende ni amora inya nikech ukete kendo ulu weche manyien mag oimore Ramogi TV. Noka Bernard Anyumi uda wendo nisenuja maber ahinya. Chik wacho nade on an impeached leader kaka Gachagua. Is it lawful kapod omanyo tel ne Kenya to ne en impeach Paul Indire from Kakrao Migori ema penjo kamano. Wycliffe Samuel kowuok Maseno wacho ni no habari mosa ahinya kendo mora ahinya gi weche manyien odhiambo ni sawa. Asante. Kevin from okay, anindoko ang'o matimore Suba wacho ni en bende oneno wayo makare. Erokamano ahinya. Aradi Kaya Homa Bay en bende entie weche manyien odhiambo makawuono kata tieno ni weche manyien mag oimore. Anoka bende joma moko mabiro ndiko neno Zoom Kapita wacho ni luwo weche makare ahinya gin Luanda Konyango Center. Weche mag rigiji mawacho ko chalo weche mag akwede pacho ka ogo siasa mariwo wiye duto te mogik awuoro timbe ma japuonj otimo miye kumoro more kode. Erokamano ahinya amoran bende kakikelnwa weche manyien Ramogi TV mano dano muya mantiere Mombasa County 001. Erokamano. Shemutho Soja bende wacho ni amora ahinya bati asiro NCIC kabisa nyaka giwuog oko mondo gitiek weche manyayo akwede kod tulo. DCI bende odonjre weche go. Mana riyo rengo we kuondo joluo DM is stronger than before. Enodhi adhiya kaka nodhina agombo ni Honorable Orengo owachie microphone mare mane okay microphone mane oma Honorable Babu okanyal riwo embendo wacho ni en gichung ne kanyo nyakwara mogi. Engineer Dan nani Obura Woodrongo bende ngisa no neno makare kendo wacho ni entiere mikindani Mombasa waja puonj mauriri no otimo gima iluongo ni sacrilege. Kela loch majakiranda ka chieng' Ward 7 bende nitiere ka kendo wacho ni amosi awuoro kaka weche Gachagua wuoyo e gwenge mag Mulema Kenya. Wacho weche machayo kabisa mano kela loch majakiranda ka chieng' Ward 7. Yina muna kawiyo gi kanya kwa Ramogi dugo bang' thuolo machuok kende gi weche mamoko manyien ma en oimore Ramogi TV. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Atemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'e. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'e kata location mikete business. Nyaka ing'e jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi joloko ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. Jolony weche ohala koda jotelo mag ohala maloso kinde mabiro. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu nikech omi ing'e gik moking'eyo. Bed gi lony koda ka weche manyien matimore e ohala. Ohala gi mwandu, kama paro manyien romo e gi thuolo manyien. Kod Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno, kik bai.
Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien kaka nasingo ni bang' dhi yweyo to waduogo gi weche mamoko. Achiel kuom jopuonje sikund primar ma Okumbo e sub county ma Uriri county ma Migori timo nonro ka otendore kod maling'ling ni ne osebedo ka orocho ratiro mag jopuonjre ma yawuoyi e yor bembo. Jotend arita e sub county ma Uriri yango ni japuonjno madichuo nyaka sani pod opondo. Jojuma nigi lerno. Kinde maromo juma achiel osekalo ka jatend arita kwe kod migepe moko mag piny owacho dhi nyime kod tim nonro ka otende kod achiel kuom jopuonj machuo e skund primar mar Okumbo e sub county ma Uriri machechgo ni osebedo ka rocho ratiro mag jopuonjego machuo e yor terruok e skundno. Lipot mogol kod jalup county commissioner e sub county ma Uriri Christine Chacha yango ni nyaka sani jopuonje ma yawuoyi maromo 4 osendiko dhoggi ka otende kod kesni ka nonro kod pod dhi nyime. They might be more, but four gathered 4. The case is under investigation. As the public, we are free to come and follow up on any matter that is of concern to us as the public. It is information that is, yes, sensitive, but definitely you will not be told the names. Chacha wane report ma otende kod kesni osechopo e apis jamin buche ne oganda kendo nitie kod adieri ni ratiro koro biro yudore. In the case regarding Okumbo, involving a teacher, the file has been taken to ODPP for advice and further investigation. And I would also want to say that the teacher is still at large. And of course, efforts are being made to trace him. That's all I can say. Magi timde kinde mokuom jodak kaachiel kod jonyuol e skund primary mar Okumbo dwaro mondo konondo koro tim makare kendo adieri ong'ere ka otende kod kesni matudo japuonj kod weche mag rocho ratiro mag mokuom jopuonje machuo e skundno. Giwane gi chich ni mokuom familia ma japuonjni ma itudo kod kethni temo keto kenge mopogore opogore mar thiro kesni. Wede japuonjno machiegni kode temo mondo tudre gi jonyuol makanyo, jonyuol ma nyithindgi nyocha oketh ratechgi mondo gimany kaka giketho kesno. Chik owinjo we mondo okaw kore, kendo wan kaka community Mokumbo wagombo mondo wach ni kik bol e yo moro amora odhi mochop e kiwango ma chike makoro kaw kore. Achiel kuom jonyuol ma nyathine osendiko dhoge ka otende kod kes ni owacho ni tend arita kwe okone mondo koro kik owuo kod ng'ata ka otende kod kesni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nakora mogi geno ne ratiro bo idore ne rawere kata nyithindogo. Ogai mar doho Martha Koome dwaro mondo kal paro mar chik makedo kod lwenje makit chwech mar tikruok kod lwenjego kamoting'o bambo nyithindo e pacho ka. Kolose boma ma Mombasa e romo mar chwalo ratiro ne jodak, Koome kaachiel kod jagoro mar kit chwech Ann Wang'ombe kod nyawadgi mar ngima nyithindo Karen Agengo dwaro mondo kaw okang' mager mar chik mar kedo kod timbe mag anjao. Job Otieno miyo ler wachne. Front here so that we can take group photo. Ote e wi lwenje mag kit chwech obedo thor wach e romo mar 38 mar piny owacho e wi chiwo ratiro ne oganda. Gai mar doho Martha Koome, jagoro mar kit chwech Ann Wang'ombe, nyawadgi mar ngima nyithindo Karen Agengo, kaachiel kod jokanyo mamoko oyiere ni lwenje mag kit chwech osemedore pacho ka kendo kony mapiyo dwarore. This conversation demands coordinated legislative, policy and institutional interventions if we are to provide meaningful protection to victims and ensure accountabilities for the perpetrators. The survivors, somehow they get frustrated on the way and they drop out. Actually, they also get traumatized. Reporting abuse becomes really difficult for children, and this because they believe they would be exposing someone who they depend on, especially financially or even emotionally. Nonro mochwal kinde romono lero ni ripode 9,576 nochwal e higa mar 2025. 3,421 kuom gine en mano mar bembo, kamane en atamalo 35 manotim ne nyithindo. Ripode 570 mag keny momondo, yie ma oiu 552 kod lipode 122 mag keny e kind wede. In the course of the way, the case gets withdrawn. Why? Sometimes fear of retaliation. Sometimes you find that the perpetrator
is the one who is the provider. That we should focus on prevention, because when we focus on prevention, we will not have children going through this. Survivors going to the police, and then going to the healthcare, and then going to court. And so we have to acknowledge that the services are disjointed as they report to all of these levels. When you suffered the abuse, did you report? And 7 out of 10 said they did not report. So you can see that contradiction, and it speaks to reliance. So you can have services, have proper procedures and processes and policies in place, but it is always good to measure from time to time to what extent is the citizenry relying on us. Ogai mar do mathakome to dwaro mondo okadh paro mar chik mar kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya to kuom nyithindo, kowacho ni mano e achiel kuom yore mag tieko lwenje makamago. To strengthen our collective response to sexual and gender-based violence, which is endemic, systemic, and very complex. It is also growing in numbers and deeply disturbing incidences like what we watched on Citizen TV last night, and the increasing incidences of femicide. And very soon, we are looking at what we call the laboratory information management system that will enhance the operational capacity of our National Forensics Lab. Jokanyo mamoko to dwaro mondo okaw okang' mager kaachiel kod ng'eto mar doho e yo mapiyo mar neno ni jogo ma lwenjego omako oyudo ratiro kendo ok thagruok mar paro. Otieno Joab, Ramogi TV. Jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay ochako romo mar ndalo 3 mar lalruok ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla mar konyo duoko chien kata tieko midhiero moko ma sikunde osebedo ka kale kamoting'o wach mag ng'anyo mag jopuonjre. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler ewi wachni. Romo mar ndalo 3 ma obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay ka chud bura ma Homa Bay Town okelo kanyakla jopuonjre, jopuonj, jokanyo sekta mar somo kaachiel kod jolony e sektas mamoko mar lalruok ewi okenge monego bed ni keto e bero sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay kod tieko midhiero moko ma skunde osebedo ka neno. Direkta mar somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Ahemba wacho ni bende gimiyo jopuonjre thuolo mar wacho pachgi gigo mamulo sekta mar somo kod manyo kaka ginyalo tiyo kanyakla e neno ni jopuonjre obedo kod kido makare skunde magisome mar tieko midhiero moko machalo weche mang'anyo e skunde. Day 1 was putting a lot of focus on the learners. So today you realize that the audience was more composed of the learners. Why is it that the values of our children is getting eroded? You realize our children are burning schools. They are burning, in the olden days, burning school was equivalent to killing. So why are our children engaging then in murder? That is the question that we ask ourselves. Jotend jopuonj madongo e skunde mag primary kod mag secondary county ma Homa Bay wacho ni dwaro margi en keto winjruok makare kind jopuonj, jopuonjre kaachiel kod jonyuol e neno ni ogeng' chandruok moko ma skunde osebedo ka kale. Koro odiochieng' mokwongo kawuono ne waluongo nyithind skul mondo wawuo kodgi mondo wawinjre ni to en ang'o monego watim kata magombo ni mondo watim mondo ka kiny wawuoyo gi jopuonj to jopuonj bende wapimgo wach kendo kwachako wawuoyo gi jonyuol bende wapimgo wach nikech weche ne ok dhi maber. Gik mosetimore machalo gomo ginego ok morwa kaka jopuonj. Want to say that as we move on tomorrow and Thursday, we hope for the very best, and in the near future Homa Bay County will be a model county, a county that can be envisaged and people can learn from. Odiochieng' mokwongo mar romo makamano bende komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem kod jakom jodong luo e kaunti ma Homa Bay Apollo Bwana ne ojiwo jopuonjre mondo obed jogo ma joluor ka githegore kod timbe moko manyalo hinyogi. Whether they have any issue, they should maintain discipline as required and shun misuse of drug abuse and substances, which is the cause of all vices that we witness in schools. And we have also encouraged them that we initiate a community
policing within the school, the students and the teachers and the parents. Wang'eyo ni skunde mang'eny county waka to gi Kenya mangima osebedo kiwang'o odiechieng' kodiechieng'. Mae kaka elders kata kaka jodongo wapenjore tang'o madhi nyime kuom nyithindo. En romo no endo mane geto neno jokanyo sekta mar somo bedo kanyakla mar kolo moko mosebedo ka juko skunde koneno kaka inyalo konygi mano no ting' malo ng'eny mar somo e county ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kowere kod mag somo nyakwara mogo wadhi motende kod weche mag thieth gi chudo. Maromo ute thieth 3,527 oketie listi mokwongo mag okumba mar thieth mar SHA magidhi chulo gope mag okumba machon mar NHIF chudo mosedeko kuom mahawigni 3. Magi gin ute thieth ma gope gi ne piny ne siling milion 10. Moko kuomgi kata kamano SHA nodwoko gope gi piny kendo koro migi thuolo mondo gior apil kendo gichwal neno moromo. Riwruoge mag ute thieth go kama oriwo Rufa ywak ni mbui mane oting'o neno mag gopego ruch oko kendo koro kelo pogruok e paro. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Kuom mahao higni 4 koro ute thieth mag ji giwegi kod mag piny owacho mane ochiwo thieth e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF osebedo ka dhiro piny owacho mondo mi ochul gopegi ma osenindo nyaka ne okumba no loki nyaka ema koro iluongo ni SHA. E budget ma hiko omenda ni ne oket maromo bilion 4 ne chudo mag gopegi kendo nyaka sani okumba mar thieth mar SHA oseyango ute thieth maromo 3,527 ne chudo ma okwongo mabiro mana nywando gope mane piny mar milion 10. Based on the 4 billion shillings that was availed by the government to settle the outstanding NHIF claims for facilities for any amount below 10 million, we did the adjudication, we finalized on that, we came up with a list of about 3,527 facilities who were eligible for payment of amounts below 10 million. E kwani nitie ute thieth mane odwok gopegi piny kod SHA, kata kamano migi thuolo mar chwalo ng'ur maggi kod neno ma oromo mayango gopegi ma okumbano nitie godo. We have requested the facilities to provide us with documentation that shows that the amounts are different from what we've provided so that we can clarify this. So it's the documentation accompanying, the full documentation accompanying the claims which they are sending to us. So far, through the email that we shared, which is director benefits and claims at sha.go.ke, we've received over 20 emails on the same, and we are looking at them and verifying and reviewing the information that these facilities have paid us. SHA osingo keto winjruok kata kamano gichiwo mana nyaka tarik 31 dweni mar 7 ne ute thieth duto man kod ng'ur magikoni atamalo 90 ne oyie ka par ma odong'e makoro deko chudo ji mamoko. Once we get the full spectrum of the facilities that require clarification, the date of which we've set latest submission by 31st July 2026. Once we have that, we'll know the spectrum it covers. But as per the sign-offs that we've had while engaging with the facilities, I'd put that at about 90% or more who have accepted. But the final number will be known once by Friday. We will have the final number. Payments will start once we have finished the sign-off process. Because remember, we have 4 billion shillings. We would like to be fair in the apportioning of this money. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi koro wadonje chenro mar ng'egwenge wa kawuoke mago mag chudo mag NHIF kachiel koda mag SHA. Chenro mar ng'egwenge wa makawuono menyo sigand gweng' miluongo ni Atemo mayudore county ma Homa Bay. Wawinjane gima Millicent Adhiambo ne ochoko kuom jopiny makono ka gimiyowa sigana hie gi nonro hie mar gweng'no. Wawinjane mae gwenge wa kawuono. Nyakwara Mogi Ajuang mana kaka nasingoni machiegni kendo e telo machielo. E chenoni mar ng'egwengewa ka jumani kalapapla mar ng'egwenge podogo touch e county ma Homa Bay. Owuok ringa ofuyo nyaka ewi got malo ma odhiyo piyo e gweng' ma ong'ere ni Atemo mayudore ka bondo Kasipul. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Atemo, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak gweng' ni Atemo? Ka wachako Nyakwara Mogi Ajuang,
Wawinjo na paro mawiye mag jodak makae ni ginto. Giparo ni ang'o momiyo ne ochak gwengini ni Atemo. Atemo nochak kae nikech ne en kama ne ji ne tuge, ji ne yie gamen kapok gidhi girado gi jomoko oko. Koro iluongo ni kar temo. Ema nomiyo chak Atemo. Natemo penjo to nikech ne kendwa gi joma pod tindo moko ng'e history mar Atemo maber. Koro wan wayude mana ka en Atemo, ka iluonge mana Atemo ni wasunge moko nobiro ni ema nochake na Atemo. Kamano. Kaka sewinje gi kaka jaduong' ma ben babana goyo mbaka wiye. Ndalo mane lweny yudo ka nitiere kind joluo gi jo Kisii malo kae. Iyudo ka jo Atemo gi gin gi jiamini ma gikonyo ji ne biro to joluo ne biro to pondo kae to joma chuo ne gin joma konyo gi, yani gigeng'o koro ne gin ready temo gimoro amora. Koro emomiyo nochake ni Atemo. Ka wang'iyo jowa machon, area wani ne gitemo timo gik mang'eny kaka pur, gik machalo kamano. Koro ne gitemo timo gik mopogore opogore. Ema nomiyo chake na Atemo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko, kotenore kod gima giparo, madine mi chak kae ni Atemo. Wawinja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ewi nono mar nying gweng'ni ma Atemo to ne ochakore nade. Atemo kae pauni eni ne kapod ka ji dhi muodo bando to ne nitie gimoro miluongo ni temruok iwuoyi. Koro mae pawo chara kama ne ji yie ka ji temore mondo gikama koro ji biro dhi amen to nyaka kuong temruok ka uikuru n'oganda moro mane bathe komachielo kocha libamba. Koro un be utemoru ka, koro chiemo biro iko odiechieng' ma koro ji dhie mag jok ma Atemo kama ne gitemre no be dhi gi jok ma kata Siany Koguk. Emomiyo ka iluongo na Atemo kama ne watemore nikech en ema ne opie kae, nineno ka kuonde gi gode to kae ema ne opie. Gweng' ma Atemo humbe landore kod weche kata timbe mage. Tim mong'ewa go sani koro wan joma bede riek, chon ne paro ne wan joma nofuo nikech ji ne ok osomo. Koro sani Atemo en kama isome, wapuro kaka bando, wapuro njugu, wapuro kal, mariwa gini nitie. Gimoro amora inyalo yudo Atemo kama ichamo. Avocado be kata ka wachung' ka avocado nitie, maembe nitie. Wapuro kabisa. Atemo ka wapuro bando, wapuro rabuon, wapuro ganda. Wan gi chiemo mang'eny karwa ka ok wanyal koso chiemo. Kako landre ahinya, gi gimomiyo landre en yor mar puro rabuon. Rabuon ipuro kae mang'eny ahinya. Atemo so far osegolo dhano mang'eny oko in terms of education, football, things like that. Atemo kae mwapuro hybrid, jomoko puro kaka tinde gibiro DK, nitie Kiang'wa, nitie ginene 614 gini nitie mago koth bende mwapuro. To kendo wanyalo puro njugu, to kendo kae wapidho kahawa. Kahawa be wan go ka. Rabuon to koro kae chunyi. Kidwaro kama chunyi rabuon te kae. Akia ni okuneno nitie kata sani kidhi kata kidhi puotha tinwang'o ka rabuonda be ochiek. To bende nitie dongruoge ma jogweng' ma Atemo nyalo kwano ni Atemo osenyuolo ngimagi nyaka ne ochakre. Atemo wan gi gik mang'eny. Mokwongo wan gi mission station mane jo Finland obiro ka gikelo wach Nyasaye. Yale wach Nyasaye, kendo wan kod osiptal gi kanisa. Kendo Atemo wan go primary school ka ma bende timo maber. Wan gi secondary school ma bende nyithindo kale maber. Okay, Atemo kae mokwongo wan gi water supply mogernwa karwa ka malo gopi madhi kuonde mopogore opogore. Mano gima duong' ahinya mane iwa ka. Atemo ka wan gi school, Atemo primary and secondary ma bende nyithindwa time maber kabisa kendo gisomo e lwase maber. Tinde kaluwore gi bende jotelo ma wan godo gi moko be aspirants kaka Toby Arap Sidhe, iyudo ka tinde yore kaka mag school gichiwo bursaries, gitimo renovations, gi make sure ni kaka president no promise the bus kae ne gi follow up ma bus ochopo. In terms of development, wantiere gi osuptal kaendi, wan gi school mabe osegolo
yawa mang'eny oko. Ni karwa ka mise nitiere to kendo nokelo nyaka osiptal. Mano sungo malich kendo waneno ni mano dongruok. To ka Broadways be ni kacha water supply. To mano kuma ber nwa nikech wan be mapiwa ni aka ka safari sa ema en mo dhi nyaka town mo Ugis gini. Koro mano kipono atemo kadhi Ugis kati nwang'ne kuma pi ma safari magine makonyo jokanyo go ama kara kae. Dong mano sunga maduong'. Kata obedo ni nitie dongruoge, manyo gweng' kwano achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma pod gin godo, magi gombo ni ka ukel e gweng'ni ma Atemo, to Atemo biro medo dongore metni machal kod gwenge mamoko. Atemo waremo kaka machalo kaka ndara maber manyalo biro ka. Aparo ni mano wadwaro chiro maler kendo maduong'. Wadwaro gik mopogore opogore manyalo biro Atemo ka. Moloyo kaka water supply ka nitiere olalo monego ne kaber. To losnwago nikech ka yo nitie maber eka jowa bende timo ohala maber. Wakwayo serikal niya gikel investors oker ka mondo gerwa ka kech kata kineno ma en chiro to chichwa ni mon uso ka godhiambo nyaka gokinyi. Koro kawuono kech sabato thoth ji lemo ngeso, jomoko be lemo Jumapil. Koro wagombo ni mondo jo thindwa manoko ka gisetemo ma ginyalo mondo ger udi mabeyo ka mondo ka obed maber kaka nyalore nikech Atemo en kama duong' kawuono. Yore mon godo kae ok gine lai maber. Koro akwayo mondo ka sirkal nyalo donjo wachno to mondo yoro obed maber ma nyalo keto yote movement. Alafu insecurity bende kaluwore ni ka mudho nitiere mano relate gi wach stima. Ka mudho nitiere yudo ka jomoko timo timbe mag maundu. Koro insecurity gi solar lights go nyalo konyo mondo gweng' obed safe. Sani to wakwayo sirikal ni gweng' osebedo marach. Kendo iyudo ka kuo mang'eny timore. Koro gweng' ka to ok wang'e joma timogi. Koro sirikal otemane matek mondo okonywa e yor security. Obiro nikech koso stima kata gi koso yuto moro ma ng'ato nyalo bedogo. Kendo mano to kendo kore thuon wach. Ok ne kama cha wasungore ni wan gi Atemo water supply. To Atemo water supply no gimo supply gweng'wa ka onge. Kipo nitie kama supply prima Atemo ni to en Ugis. Kipo gi kuonde man be akiago eko. To gweng'wa ka omera pigno ng'ama modhe ka onge. Ne kiani wabiro nwang'o phase 2. Onge piny modagru ne ose los nyaka gine laini moro ni tangi dhi gure wi got moro ka ni sengre ni koka olo pi kocha to olo pi koni mago chalo ywag punda lakini stima to onge. Koro miyo kipo ni ng'at mo concern gi weche stima no en opio wandaye. Stima kelwa ma kia wang'o ruya go ma kawuono. Nyakwara mogi ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matelo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo gweng' ma Atemo e Homa Bay County Kasipul Kabondo to ing'eyo gimomiyo Atemo ne obedo Atemo. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien asingo mar duogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakwara mogi kiwinjo kaka nying mar Atemo nobiro mane kaka en nonro mitimo kod Millicent Adhiambo kachiel kod jopiny kayanga diere ni to nying nowuok kanye. Ang'o gini momiyo gweng' ichako nying mano chakeno. Odonjo motende kod weche mag ohala. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni chenro mar gero dag lugo mauta e kaunti ma Lamu osechako mako mach. Chenro mar manyo lo ma idhi gerie lobno bende koro dhi nyime. E romo gi jotend migepe kod apisas mantiere lai motudre kod gedo mar kamino, Kindiki okwayo pinje malibamba kata mogoyo tong' gi Kenya mondo osir lwedo chenrono kendo chopo e winjruok gi jaket mwandu Aliko Dangote mondo chenrono odhi nyime kaka ochan. Chenrono igeno ni dhi yawo thuolo mag tije ne rowere
gero ochumi mathurka kod pinje mamoko malibamba e kind dongruoge mamoko. Lamu being one of the places that have been suggested as a possible location for this project. And at the moment we are having feasibility activities to determine the feasibility of possible location of this oil refinery, and that is work in progress. It's a lot of work involving technical work, geological, geospatial and other scientific aspects around port development and refinery development, petrochemical issues. So there are many moving parts which we are handling and trying to align. So we are hoping that the feasibility work will end quickly, and we are hoping that there will be buy-in of all stakeholders so that we can have this project to create jobs, to create a petrochemical hub for our region, to cushion our economies from oil price spikes, and also to help our industrialization agenda as Africa and as a region. Erokamano nyakora mogi wadhi yweyo machielo en sang wene wange marutieno neno ka opija yacho makadire Kisumu neno yo makarere wuoda agenga kadembe ne nitiere kaka achiel kod ka Jalango Tieno wachone moloyo jo siasa nyaya kwede mag dhoudi koro nego tam jo siasa manya kwede laro kombe mag telo. Ras Voke bende nitiere kod erokamano in bende Ras Voke kumkete Ramogi TV. Tony Maliza watching from Nyeri town, erokamano ahinya. Kasto bende aneno ka kar kaendi noka Mark Midega neno achiel kachiel kende dala mar Oakland, California, wacho ni Batiman Mark Kogaja Boda mor gi waziri Mbade Nyang kuom ne yao gedo mar ndara makababu nyaka pinyo yie kadhi nyaka Dera. Kata kamano ndara no koro donjie gwenge makopanga bende. Wacha na fwane Saronge Otieno gi Babu Gor ka gintiere kijiji Nyamasanda gidutuse gimor gi Ramogi TV kaka kelo weche manyien. Erokamano nya Mark Midega ka entiere Oakland, California, mano piny jorochere piny mar Amerika kocha. Binano ka Mili Ordinare bende wacho no locked kendo oneno ayo makare. Yiena mondo mi dhi yweyo machielo gi kanyo aduogo bang' thuolo machuok kende kod weche mamoko modong'. Ma en Oimore, kik idhi mabor.